Obila magemo kaso nonro ewi monj manotim moweyo ka udi 5 owang' e rochruok mar arita madhi mbele e gwenge mar Amula. Kini hizo mazoni ngudwa pueto on pizone wadage as a people. Ka one strong olwa ang'o miwa fear. Jogo ma ok jotiche ma wacho mondo mi omigi thuolo mar mondo mi yier jotelo moko ma jopiny ok ohero. Jopiny kod josiasa medo golo paro mopogore opogore ewi wach mar zoning e gwenge ma Kaluo. Alikuwa mtu wa muhimu sana, ndiye aliyekuwa mbele na nyuma, ndiye aliyetubeba sisi kama familia. Familia moro Busia yuago jogi adek manowito ngimagi e masich apaya e gwenge ma Barober. Erokamano nyaka Ramogi kuom kete Ramogi TV machiegni weche manyien mag Migago. Nyinga Milton Ochieng'. Moko kuom jood bura mag ODM owuok tung' mosuo kod paro ma zoning e gwenge mag ODM nitiere kod mbii ma siasa ka giwacho ni ataro mar demokrasia kaachiel kod thuolo mar duond buche mathoth. Ka gitwak gi jofwamb weche e alwora mar od bura mamalo, jood burago wacho ni ODM en duond bura maduong' ma ok onego bed ni luoro piem gi duond buche mamoko mag siasa, ka gilero ni yo maber mar ODM bedo gi jood bura mathoth e yiero maduong' mabiro en timo welo e yo mar atiro ma ok otim zoning. Komachielo, jotelo go moko kuom josiasa ma Kaluo mabiro jatend piny William Ruto mondo riembe tich jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Ka en gima nopuodhi kaka party position, to abo chungi party position. To kata chungi party position, to oko mini okanyal kwedo gimo kahero. And gimo kahero en wach zoning. E piny Luo wawacho ni mwanda ok diend ng'ato. Omiyo ka nitie ng'ama dwa chung' kodwa wawe luor. Ng'ata madwa chung' kodwa warwako mondo bi mondo chung' kodwa. Wan gima wakwayo ni mondo wager odwa nikech riwruokwa e tekowa. Kwa gero odwa kaka ODM, to kata mana joma wuok okogo onge ng'ama nyalo bedo gi chir mondo bi ochung'. An sani adwa nyisi ni kata UDOB to nikech chama wa mar ODM en chama motegno, wabodiemo mana piny. Wan ka oyierwa kaka jotelo, ng'ato ka ng'ato oyier. Jalas nika oyier Lang'ata, an oyiera Suba North, an Millie Odhiambo kaka oyiera Suba North no tekre na ni mana Suba North. Kik wawuond ji ka ni an anyalo bedo Raila Amolo Wuod Odinga. Omiyo be kik wabed ni watibore kaka jotelo ni dwa chalo timore ka gima wan Raila Amolo Wuod Odinga. Ka waling to ok waling ni wafuo, waling nikech wadwaro ni mondo wagerre mondo wabed motegno kaka chama. Wa encourage credible elections nikech ODM en popular. Piny ni te onge parties miyiero kaka oseyiero ODM kunde te. Kidhi Coast, kidhi North Eastern, kidhi Nyanza, kidhi Western. So ang'eyo ni in the next election ODM still bobedo gi ji mang'eny miyiero. Kendo wawacho jomok makuotho kuter ng'ato kamoro. Ka jaluo osemi tich kaka Dr. Raymond Omolo, weuru ti gima nomiye. In agwela mokete mesa. Agwela mokete mesa kunyalo wacho ni ng'ato ni gol ng'ane, tino gweli. En ng'ama ne yuro ka ni e ot. Inyathi manade madwa wuon odo dar mondo weni. Mano fuo ma jaluo nyaka winji, ok wadwa. Duond bura mar ODM kokalo kuom ogai margi Dr. Oburu Oginga onyiso ichwag margi ewi mibadhi mokwako bad migawo mateko ewi mauta mande nochwale pacho ka. Magiwacho ni duoko piny Kenya e okenge mag mibadhi kokalo e yako mwandu jopiny. Kokalo ote mare, Dr. Oginga noyango ni duond buch ODM opoyo okang' manokawo mapiyo machako timo nonro e mibadhi makamano, kendo kwayo mondo mi nonro no tim mapiyo e yor ler maonge dew wang'. Bende ne gikwayo jo Kenya mondo mi oriwre kanyakla kendo kwed weche mibadhi maonge dew wang' ng'ato makata dhod ng'ata kendo gichiw thuolo ma huyanga ne okwach kich mondo tim nonro kendo gine ni achije mitudo gi mibadhi okawnegi ondamo mar chik. Gilero ni seyo ma jopiny seyo godo ma osebedo kadiro koni gi koni ne jatend migepe Lee Kinyanjui kod Opiyo Wandayi gin okenge mag duoko Kenya chien. Jopiny e gwenge mar Amula e kachung' od bura mager monyiso luoro margi kaluwore kod apedha mager
ma obila dhigo nyime ndalo achiel bang' jopinygo monjo tesend obila maramula kendo kelo tulo gino manoweyo ji 2 kowito ngimagi. E kindeno jopinygo nose obila kuom tiyo gi teko mathoth nyaka e mier gino magiwacho ni odhi ataro gi ratich oganda. Ng'anyo makama biro kaluwore kod luoro ma jopiny nitiere ni piny owacho chiwo lesen mar kunyo mula ne kambi moro magiwacho ni pok obedo kodgi thuolo mar lero kaka gibiro tayo chenro mar kunyo mula. Ka ewi mano gikwayo joked ne ratich oganda kod duol marango tij obila IPOA mondo mi odonjre wachno. Hata jana hivi waliingia kwangu, wana break. Wanaingia kwa nyumba, wana break. Wakisa break, wakipata mtu wanapiga, wanatoa nje. So, hiyo tena ni uongo wanatumia. Kama nisikia ofisa nasema, ati kuna tractor ilichomwa kwa station. That was a big lie. Tractor ilichomwa kwa station, tractor ilichomwa nje. Na ni sababu ila hasira ya wananchi. Tractor is belong to one of the officers. Mimi ni mwenyekiti ya wenye mashamba wakaaji wa area hii. Nataka niseme hii issue imechukua muda. Na nilisawasilisha malalamishi ya watu wa area hii kotini. Nataka niheshimu mahakama. Na kama hawawezi kuheshimu kama mahakama vile naona kazi yao ikiendelea, ndio inaleta tatizo na inaleta tatizo hata zaidi. Ningeomba serikali ya Kenya hii itumie sheria. Yesterday, more than 1,000 police officers came here on a non-mission to the people. There were more than 7 Land Cruisers. There were more than 2 lorries. And what has happened? The police provoked the people. They shot dead 3 in the citizens here, 2 at 11 and 1 in the evening. And the police burnt down torched 5 houses. They went to that shop there, entered a food kiosk and ate all the food without paying. Rowere machano chung' e lemo mopogore opogore e yiero maduong' ma higa 2027 okwedo paro mar siasa mar zoning mamoko kuom josiasa mag duond bura mar ODM chwalo. Kaluwore kod rowerego, chal ma kamano ok bi chiwo thuolo makare ne jogo kendo dhi ataro gi demokrasia ma pacho ka. Gimedo ni kapo nono ni duond bura mar ODM nigi geno ni gin kod mbi e gwenge mamoko ok owinjore gibed kod luoro mora mora. Dwachgi en ni mondo tend duond burano oketo kenge mag neno ni jogo madwaro ting'o bandera mar ODM omi thuolo mahuyanga. 2027 wadani mondo miwa thuolo ma wach mar gimoro mar zoning ni dhi mi ng'ato direct otiko ma direct ni ka to dhi ochungo od MCA kata dhi ochungo od mbunge to gimo osebedo kotimo ne jopiny onge wakwedo wachno endo okang' mamalo. Onge kaka inyalo nyisa ni election gin free and fair tisemiya candidate ma in emidwaro misenyisa ni in kaka Jasuba South ok inyali bedo gi candidate machielo kata representative mari nyaka bed abeda ja ODM iselimita. Koro wan wadwaro zoning mondo kik tim. Ji obeda beda gino bed pap ji onyonre. Apingo weche mag zoning go to kadwa kata winjo wach mag zoning ka jogo peke ground girada gi ji e ground weche mag zoning go as long as one broad based mane meet ma broad based sani wadwa chiemo wate to kwane pap wate kik ng'adwa oko to zoning dwa ng'adowa oko to kwadhi yie. Jalup jatend piny Kithure Kindiki koro kwayo bat migawo mar sirikal mar doho mondo we thuolo chike mago fwaye joriemb nyamburko kanyo gi kanyo kolero ni mane achiel kuom yore ma Kenya nyalo tiyo godo e tieko masiche mathoth mag apaya e pacho ka. Kindiki mane lose e kinde nyasi mar misa ne ji 12 mande nowito ngimagi e masira mar apaya yo Nyeri nolero ni sirikal onego ket maino mare e neno ni masiche mag apaya odok chien. Doho nochungo chik manyien mar sirikal noketo mar goyo joriembo maketho chike mag apaya fai ma kanyo gi kanyo, gino maniparo ni ne nyalo konyo e duoko piny masiche mag ndara. And we are requesting our judiciary to support the government and the people of Kenya to save lives on our roads. We are requesting the judiciary to lift the orders which have frozen the use of speed cameras on our highways, the application of instant fines for offensive drivers,
We need to operationalize the new law and the new program on road safety because we are losing so many people on the road. And I want to join the bishops who prayed and said, please, this is not a good thing. What we are seeing here is a very, very unfortunate and heart-wrenching scenario. Hii sio picha mzuri. And we hope our loved ones, this will be the last ones we are having this kind of show, not just in this area, but across our country. It is possible. Kwa hivyo riwruok mar jochiw thieth kata clinical officers koro dwaro mondo mi od bura mamalo kod mar Senate odonjre wach thieth mar kaunti ma Marsabit magikoni gavana ma kaunti no osejwang'o kendo weyo jopiny ka chandore. Ng'ur mag jotelogo biro e kinde mang'anyo ma jochiw thieth kata clinical officers odonjo odiechienge mar 151 e kaunti no. Ng'anyo ma ikoni osemedo kwan ma nyithindo minyuolo to wito ngimagi e kaunti no. Nyaka sani gikoni nitiere ute mag thieth 3 ma ok ti nikech onge mar jochiw thieth ka koro thoth jopiny manyo thieth e piny libamba ma Tanzania. Waketo siem makende ne gavana ma Marsabit iluonge ni Mohamed Ali moseketo thieth e kaunti ma Marsabit no. Thieth sani koro dhi mana ndalo 151 ka ji nie ng'anyo. To report mwayudo koya e kaunti ma Marsabit no nyiso wa ni nyithindo wawito nyithindo se wit kono, joma dongo se witi, kendo atamalo joma dhi hospital ok chop kata atamala beach. Matiene ni jo tuo tete mantiere i kaunti ma Marsabit dhi e piny malibamba ma Ethiopia kone ma gidhi giyude thieth. Koro wan gimomiyo wantie ka wabiro kelo siem makende kendo wanyiso senator ma Marsabit no iluongo ni Mohamed Chuti kendo gi women rep iluongo ni Naomi Wako ni one kaka onyalo konyo gavana gi nikech ok wane ka gini dhi maber to ka tek to ogolwa wache thieth e kaunti ma Marsabit mondo kele e migawo mamalo kae. Chenro mag wuoth norochore kuom kinde apaya ma Vihiga kochomo Kisumu bang' jodak bago ng'anyo kaluwore kod masira mar apaya manotimore apaya no. Jodago wacho ni gisebedo ka giwito oganda mathoth kokalo kuom masiche mag apaya mosebedo katimore apaya no ka koro gidwaro mondo bad migawo mar Kenya odwokie penjo ewi wachni kendo giketo kenge makare manyalo konyo dwoko piny masiche mag apaya. Ne gibago ng'anyo nyaka e apisi mar commissioner ma kaunti no kama ne gichwalo dwaro kod ywak margi. Crossing hakuna bums, sasa tunaomba serikali tusaidie tupate bums. Mwaka 2021 tulituma petition kwa Kenya, wenyewe wakakuja wakatuambia ya kwamba muundo wa hii barabara ndio chanzo kikubwa cha maajali zenye zinafanyika hapa. Na sasa watu wanaendelea kukufa. Walituambia hawana bajeti ya kutengeneza hii barabara. Tuko na sharp bend hapa ambayo inafanya hata madereva wawezi kuwa na visibility ya kutosha ya kuona magari zingine na abiria ambao wanatembea kwa mguu. Sasa ile kitu tunataka tuombe kwa sababu ni hao ndio walifanya barabara ikakuwa kwa muundo kama huu. Tunataka waweze kuwajibika, wahakikishe ya kwamba barabara imetengenezwa kwa njia ambayo maafa itazuilika. Kwa hivyo tunaomba serikali, hakuna lugha nyingine serikali inasikia isipokuwa maandamano. Sasa hivi tunaelekea kwa county commissioner kumwelezea kilio yetu ili tuone kwamba hii barabara imewekwa bumps. Watu wa Kenya watusaidie kwa hii barabara yetu. Voters are dying. President Kenya mtusaidie. Hakika hii imekuwa huzuni kwa muda mrefu na tumevumilia kwa muda mrefu. Hatujaona hata mtu wowote ambaye anakuja kutusaidia. Mara ni watoto wa shule wakipita kwa hiyo njia wanakufa. Mara ni vijana sasa tunamaliza. Tunashindwa tutafanya aje. Tim mar adhula mar mine ma pacho ka Harambee Starlets odhi nyime gi ikruok ne tuke mag FIFA Series madhi kelo kanyakla pinje 4 alap tuke manyayo. Pinje ma oko madhi yore tukego gin kaachiel gi Australia, India gi Malawi. Kocha mar timno Beldin Odemba owacho ni kuom ng'uono FIFA otimo gimaber mar kelo tukego e pacho ka, kowacho ni timbe magidhi rado godo gin mago mani malo e rang'iny mar FIFA.
Kuom ranyisi, Malawi oseyudo thuolo madhi e World Cup ma jok mamine kuom thuolo mokwongo. Timbe mawelogo nochako donjo e pacho ka odhiambo masani. 20 up, go. 20 up, up, up. 20 up. It's exciting, first of all, to say the least, that we're playing the FIFA series at home. We are playing with good teams, teams well placed. So far it has been good. It's a good journey. For the friendlies, one is to see the team, is to see how well the girls are gelling. Such friendlies are very important for us to ensure that the team is gelling and that we shall move forward as a unit, and everyone understands where we are at the moment. So we will see how the team is. It will help us see how ready we are also. Yena monda goni erokamano kuom thuolo mari mane imiyowa kane wakelo ni weche manyien makagi kacha. Koromo saa achiel mar odhiambo wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo, kaeto bang'e no weche manyien mago imore saa 3. DJ Vic bende ikore e thuolo ni gi weche mamit. Omiyo oriti masani, Nyinga Milton Ochieng awuor. Geso tarik 11 dwe mar Ang'wen higani, riwruok mar Kenya Medical gi Dr. Joseph Aluoch, Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth manono maonge chudo kata free medical camp. Chenro no biro timore e sikul mar Sawagongo High School, Gem, ei County Masiaya, kochakore saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Yud thuolo mar neno lakteche majolony e tuoche mag lak, wang', tuoche mamako nyithindo, screening mag kansa, pimo tuo sukari kod pressure e kin mamoko mathoth. Yud chenro gi nono maonge chudo moramora. Kemilome ni ne ji duto